Radio mami weche manyien, radio mami thumbe gi mor kar chunyi ka kar duoko ni kuom higni 21 mosekalo. Mano bende makelo wa sa 7 wang'e mar odiechieng'. Maramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche manyien gi Collins Okaka. Kamati mar jolony mabiro tayo chenro mag chudo mag jogo mabende noyudo hinyruok kaachiel kod lal e ng'anyo ma osebedo kadhi nyime pacho kaendi koro gikono chamo muma mar apis. Ringre mar miyo moro ne okwanyi koike bur moro mathany gwenge Mangere Village Wachara Sublocation Sub-County Mandhiwa. Kod chenro mag wuoth e apaya maduong' ma Nakuru kochomo Eldoret dok e wang'e bang' gundho mar apayano mabende ne osienyore alwora ma Eveready Roundabout. Kamorabora mintiere nyakoro magajwang' arwakeni machiegni. Kamati mar jolony mabiro tayo chenro mag chulo jogo mabende noyudo lal e kinde ng'anyo ma osebedo kadhi nyime pacho kaendi e kinde machien koro gikone chamo mar apis. Kamati no mane ochuogi kod jatend piny Kenya William Ruto mondo mi orang kaka inyalo tim chudo ne familia manowito jogi kod mane odong' kod hinyruok e kinde ng'anyo kowuok higa 2017 nyaka ng'anyo manyocha ne odhi nyime pacho kaendi mag Gen Zs ma bende nokelo lal mathoth higa mokalo kaachiel kod higani. Kamati no ibiro taa kod Ngire Makao Mutua ma bende en jang'ad rieko ne jatend piny e weche mag katiba ka okonyore kod jatend riwruogo kinde LSK Faith Odhiambo kod Houghton Irungu mar Amnesty International kod jokanyo mamoko. Do solemnly affirm that I shall well and truly serve as principal coordinator and chairperson of the panel, and that in the exercise of my duties, I shall obey, respect, and uphold the Constitution of Kenya. I, Faith Odhiambo Moni, having been appointed as the vice chairperson of the panel of experts on compensation of victims of demonstrations and public protests, do solemnly swear that I will well and truly serve as the vice chairperson of the panel, and do that in the exercise of my duties, I shall obey, respect, and uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic. Ringre mar miyo moro ne okwany ka oiki e bur moro mathany gwenge Mangere Village Wachara Sublocation e Sub-County Mandhiwa. Ringre no mabende no osechako kethore ne okwany gi jopuonjre mane ogamo tik moro ma galagala mane wuok e puodho moro machiegni kod apaya. Jalup County Commissioner Mandhiwa Sub-County Lucy Ndemo ne oyango wach ma kamano kabende no olero ni ringre no ne oiki e bur no mabende gikone ne ochako kod osakwe mag bando. It was reported yesterday through the Assistant Chief Wachara Sublocation that there was a suspected human body in a shallow grave. The DCI officers went to the court and got an exhumation order from the Waro court, and we visited the scene. We were able to establish that school-going children from Ngere village were attracted by a foul smell from a nearby farm. Dogs were also spotted gathering around the same area. We removed a canopy of dried maize stalks that were heaped at that spot, and that is when they saw some human body. Ndemo bende ne oluwo ni ringre no ne ok nyal yangi malong'o gi jogweng' kaluwore kod kaka ne osekethore ka okoni nyalo bedo ni ne onege kamachielo kapok ne oike kanyo. The scene has been exhumed. Body was found that was decomposed. So the body has been taken to the Homa Bay County Referral Hospital, mortuary for preservation and also awaiting other processes. We are appealing to anybody who could have lost a female member of their family or neighbor to follow up so that they are able to identify the body. It will require probably some kind of DNA testing because it is not easy to recognize physically because of level of decomposition.
Jatend piny Kenya William Ruto gi thuolo masani nitiere boma ma Mombasa e alap mar tukeno ma Mkomani mayudore kar chung' od bura ma Nyali, kama bende oyawo ayanga nyasi maigani mar nyisruok e weche mag pur mano ASK. Ruto ne ochopo e kaunti ma Mombasa, kama bende no romne kod governor mar kaunti no Abdul Somad Sharif Nasir kautene kod jotelo mamoko. E nyasi maigani igeno ni jopur kod jogo ma bende gin joket mwandu e sektas mopogore mamulo mano mar pur dhi nyiso wigo ma bende gin loso kotendore kod nyasi ma higani, kama bende weche mag pur kaachiel kod bedo kod keyo mabup en achiel kuom gigo ma bende ibiro mipek e nyasi ma higani. And as you bring Parliament to the people, I also want to assure you that we are taking the executive to the people in one of the newspapers. So as those who write newspapers would want us to believe that the State House is an ivory tower, I want to tell them that State House is the people's place. Kumachielo en ni chenro mag wuoth e paya maduong' ma Eldoret kochomo Nakuru kochimo Eldoret gi thuolo masani koro osedok e wang'e kaluwore kod ng'ikruok manobede okinyi ma kawuono bang' kane apaya no osienyore e alwora ma Eveready roundabout. Kaluwore kod duolno ma ochung'ne gedo mag apeyni madongo e pacho kaendi Kenha, nyaka sani giseduoko chenrogo e wang'e bang' gundho mane gitimo mapiyo mondo mi ne chenro mag wuoth odog e wang'e. Kenha bende yango ni chal mar apaya no sani nyalo ti kodo kata doko ni nitiere tungni ma wuok e bwolo ma bende nokelo ng'ikruok ma kamano. Motelo ne mano, jowuoth kaachiel kod weg nyamburko ne oyudo pek ka koro nochuno gi mondo mi ne giti kod apaya ma Kabarak Sobea mondo mi ne gi panjne dhungruok mar nyamburko ma kamano. Moko kuom apisas manyocha nogwel mondo mi obed jombetre mag piny Kenya pinje maoko gi thuolo masani nitiere nyim kamati mar od bura mamalo mabende ochung'ne jolweny kaachiel kod tudruok e kind piny Kenya gi pinje maoko mar neno ni ogogi kogno kendo gibi mak lemo maket kod mago. Kane gichopo e nyim kamati no, moko kuomgi mabende nosechopo kono telnegi kod jagono mabende nyocha nowal kaka jambetre mar piny Kenya e boma ma Vienna, Austria, Edwin Afande. Wacho ni oikore mar biro bedo jambetre mar piny Kenya ponono ni hape obiro leng'ore ma opuodh welo mare. Eseche gogo bende Afande kane opinje nengo mwandu ma en godo nolero ni en kod mwandu manego giromo $1,125,000. The three areas which I'll focus on: economic areas, clean energy, and tourism. In the onset, I want to say that Vienna, particularly Austria, is at the center of Europe. It is a wealthy country with a GDP of $58,000 compared to Kenya's of about, roughly, by the World Bank gives a figure of $2,400, which has managed constitutionally to remain neutral, maintain a very strong social market economy, merged it very well with a very liberal market. Imedo winjo weche manyien gi Collins Okaka. Maheo jokuny mula 2,000 gwenge ma Makalda Kanyarwanda koro ne ondikore e bwo okumba mar thieth mar SHA. Chenro ma bende ne osir kod achiel kuom joket mwandu e sekta no, Okech Sala wacho ni ma en okang' mokaw mar neno ni jogo matiyo e sekta no mar kunyo mula bende oyudo thieth makare mana kokalo e bwo okumba no mar thieth mar SHA. Gimoka bi wuondou ni okadwa gimoro kuomu. Gimomiyo timo maendeleo ni ambe nitie gima dwaro kuomu. Okadwa ni awuondu, ni amiu gimoro, ni adwa wuondou go awuonda. Adwa nyisou gima ne chunya. Gimomiyo atimo maendeleo ka mang'eny ni mondo umbe ukonye gimoro madwaro ka. Tanyisou gi chunya chiel niya, mawacho na timo, tabiro timo. Kani ni wantiere to kendo ko biaye. Ma serikandwa, whether they kill me or they neck me. Kumaja kombitero 2027 emawadhi dhiye. Moko kuom jokuny mula mabende ne koro osendikore e bwo okumbano mar thieth mar SHA ne okoni koro gi thuolo masani ginyalo yudo fungruok ka gin kod geno ni gibiro yudo thieth e yo makare.
wase register gi to chudo ne tamogi. Jomoko ne okel negi the highest amount because the ground wa register ji. Kendo we were assured that ka gibiro tiyo ka gidhi chulo ne ji sha. Mane kela koro wacho ni ya ka investor otimo gimano wacho ne the community to the community biro bedo mamor kech they will benefit nikech samoro jomoko ok nyal kata dhie mining ka activity motimo en mana mining. Isejogo moko kuom jodak e gwenge makuno bende wacho ni nyocha ne ok ginyal ndikore bwo kumbaro mar thieth mar SHA kaluwore kod yuto margi mani piny. Keto ne siling 7,000 ibiro yudo ni kata yin adier king'iyo ok onyal chulo. Ok en 7,000, 8,000, 9,000, 10,000 to ng'ani kata kama otiye onge. Ng'ato koni ni no se register chon ok ochudi. Ng'ato no se register chon giling alinga thoth ji mane wakuongo kelo nyinge gi gin jok mano register chon to ok gichudi gilebe na mapek mamoyo pok register chano nikech pesa na onge go manyalo register godo koro momiyo ka na wijo ni jira kauji alingo mapya mondo miamba kawa asebet ka tuora to aka nyalo konyora onge samora kwa nyaka samora hospital kachiel gi nyithinda. Nyakoro Magajwang kakora tieko weche manyien manakelo ni magi thuond wechego kaketo gi e yo machuok. Kamati mar jolony mabiro tayo chenro mar chulo jogo mabende no yudo lal kaachiel kod wito ngimagi kokalo e ng'anyo mosebedo kadhi nyime e pacho kaendi kowuok higa 2017 gikone to koro chamo uma mar apis. Ringre mar miyo moro ne okwany ka oiki e bur moro mathany thany e gwenge Magere Village Wachara sub location e sub county Mandhiwa. Kod chenro mag wuoth e apaya maduong' ma Nakuru kochomo Eldoret odoke wang'e bang' gundho mar apaya no mapiyo ma kaluwore kod sienyruok mane otimore alwora ma Eveready roundabout. Tudri kod wakendo koromo saa 8 gi saa 9 na weche manyien e yo machuok. Sapar kaka pile weche manyien e yono ma dimba ka thoth gigin mago motuch kuke kor gweng'. Sa bang' nyere machuok kende wadonjo e pau tuke kod Milton Ochieng'. Mago ne weche manyien gi Collins Okaka. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke en jong'wech ma Kenya madhi e tuke mag laro simo mar piny mangima okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo omigi chiwo mowinjore e sechegi eki mag dhi e tuke go eko madhi timore Tokyo, Japan e dweni. Kane oloso e seche mabende ni gonyo gi ayanga e State House ma Nairobi otieno mokalo, jatelo kata jalup kapten mar tim mar Kenya Mary Moraa nomedo wacho ni jong'wech ma Kenya sani koro ikore mar timo maber kendo loso nying Kenya ka mijing'o mimiyogi en kokalo e chiwo minyalo mi joloch. As Kenya team, we are ready to go to World Championship, to conquer the world, and we promise you that we are going to come back with the many medals. Na ningesema wewe kama papa yetu tunakutegemea na kila macho iko kwako ucheze kama wewe. President mar Athletics Kenya Jackson Tuwei nomedo wacho ni nyaka sani giseoro kwayo mar biro bago tuke mag laro simo mar piny mangima higa 2029 kata 2031 ka World Athletics Championship. Out of all these athletes who have done well for this country, please consider one of them as an ambassador for sports and environment within the country and of course beyond. The world has actually seen what we are doing. We are supporting also the tree planting. We have already planted 6,000 trees at Kasarani. World Athletics has said that for any country that wants to host an international championships, you cannot do that if you don't have an air quality sensor. Thank you very much for allowing us to have a bid to host the World Championships here in Kenya, Nairobi, in 2029 or 2031. We have already prepared the bid document and we are going to present it when we go to Tokyo. Jatend piny William Ruto nomedo wacho ni nitie mich manyien mibiro miyo joloch mopogore opogore mabiro yudo midila mar gold, silver kaachiel gi bronze. Komachielo bende ni tim mar Bidco United oyo thuolo jotugo 20 ma biro yawo thuolo ne jotugo 17 manyien morwaki e timno motelo ne chak mar season manyien mar 2025-2026 ma irien kaluwore gi kocha maduong' mar timno ero Anthony Ahulia. United noyudo thuolo madong' e lig maduong' mana e tielo mogik mar tukego eko kaluwore gi loch margi mar gonde 2-1 kawendo kane gilo tim mar Sofapaka magikalo Murang'a Seal, Posta Rangers kaachiel gi Talanta FC kod City Stars. Wachezaji ni wengi, tulifanya overhaul. Actually tulitoa wachezaji karibu 20, wengine wamekuja 17. Kwa hivyo tulifanya overhaul. Wamepeana their best out of all the 6 matches we played.
hatujafungwa. I think tumepiga sare moja na Kariobangi Sharks na Tabasiu sare 2. Ahulia wacho ni en gi geno ni jogo eko mabende okao sani biro konyo gi timo maber. Tuko tu pre-season kawaida kama timu nyingine yote. Tunatarajia tuko na msimu mzuri. Anything different of course tumesign na tuna believe tumesign quality poa. And then management pia umetupa support vile nafaa. I believe na ile quality tuko nayo tutacompete this season. Moko kuom jotugo mokao modonje tim nero mar Oilers gin kaachiel gi jabak Kevin Ouma kaachiel gi jago dier pap Dan Musamali duto mowuok e tim mar Kenya Police, jaloyo Jacob Onyango mowuok e Tusker kaachiel gi Kedison Buka mowuok Nairobi United e kind jotugo mamoko. Komachielo bende ni japuonj mar klab mar Kenya Police Bullets Beldin Odemba owacho ni en gi yie ni gibiro loyo tim mar Kampala Queens e tuke mag laro simo ma Sekafa magore odhiambo ma kawuono e alap tuke manyayo mairien mar manyo thuolo madhi e tuke mag laro simbo mar Afrika. Tugo nero ibrogo chakre sa 10 mar odhiambo e paw tuke manyayo, kendo Demba kane loso gi jofwamb weche nomedo wacho ni en gi geno ni ikruok magisetimo ok nyal miyo gilal. First of all, we want to say that we are grateful that we're playing at home. It's always a good thing to play at home. We were hoping that for the second time on the stage, we can play at home with our home fans, with our families around, and in our own pitches. So we are glad that we're playing here. The team is prepared. We are into the 6th week of our pre-season done. So we've been preparing for this, and we are ready. That is all I can say for now. Even in the previous year when we played in Ethiopia, the target was still to win. We play tournaments targeting to win. Odemba mabende en japuonj mar Harambee Starlets wacho ni en gi geno ni nyalo mare en mar kawo kombe noero e season nieri bang' kier kendo tieke thuolo mar 2 e higa mokalo kanologi e final gol 1-0 gi tim mar Ethiopia CBE. In the previous edition we were finalists, but we didn't win the match. We lost to CBE by a goal to 0. We can only make it better. I was waiting for a pressure question. You've twisted it this time around. Are you under any pressure yourself when you're at work? Zero pressure. So this is our work. This is what we do. Every day we wake up to football. Every day we are hoping to play this tournament. Every day we are hoping to win this tournament. We can only give our best. Pressure is an enemy. Thank you. Bullets ni e Group A gin kaachiel gi Kampala Queens kaachiel gi Denden FC mawuok Eritrea kaachiel bende gi tim mar Commercial Bank ma Ethiopia gi Grizzly Academy ma Burundi. Magi weche tuke, nyinga Milton Ochieng. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Donse chako sani nyaka sa 10 mar odhiambo, to kata kamano nyaka Ramogi Ajwang' kawuone chenro mar penj laktar wadhi bedo kod Dr. Miskela. Wasebedo ga kod chandruoge mopogore opogore, yudo ka ng'ama miyo samoro mako ich to ich odongo oko mar ofuku. Ok odongo kamonego bed ni nyathi donge to dongo oko. Wanyalo dendo gi dhowegi ni ectopic pregnancy. Ang'o manyalo kelo chandruoge machal kod magi? Topo nono ni otimore kama, bende ijni nyalo dongo mochop manyuole. Topo nono ni okonyal, odhi bedo nang'o kumodonge kamoko nego beno donge ni tinyalo time nang'o inyalo konye nang'o. Po nono ni miyo bedo kod chandruok makama bende onyalo bedo kod thuolo mar bedo kod nyithindo kendo e ndalo mabiro koso. Mane twak odiochieng' ma kawuono chenro mar penj laktar kod Dr. Miskela mane Ramogi TV kama dhi penjo laktar. Oriti masani ka kamano kinywa tudre Radio Ramogi ka saa 4 wang'e mar odiochieng'. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Cartoon Radio Ramogi. Radio Cartoon Ramogi. Patrick
Isoko okoero chafu kamo betie Yaodi Grace ginanya kinango Ominda no wino gimai komondi Okego kot peste Wadiri wogo siep eka wabet ginyalo e Kenya sani Okego kot peste Wadiri wogo siep eka wabet ginyalo e Kenya sani Patrick Okech, Nama Pime Godiero, Olongo Walime, Chino Meto Nyaka Finyoru, Irinele Mielo Rumba, Kongoto Ayoma Yoma, Minelele Goyo Zingala, Pati Nyaka Kadiali. Wana Patrick Okech, Nama Pime Godiero, Olongo Walime, Chino Meto Nyaka Finyoru, Irinele mielo rumba, Kongoto ayoma yoma, Minelele koyo zingala, Pati nyaka kadiali.